sao ng'ado wakato weche nya wacho kanyo ni higa ni ochakore kochwakore kabisa. Ok wang'e ni wadhi kwega ng'o wang'ni. Gavana, wach mari mogik. Ni mar nang'eyo ni wadhi tumo weche mag somo to Cleophas nigi welo ka maber biro ng'eyo wach mar ikruok ne grade mar 10. Victor, mokwongo kama je ikete wi wach MCS Masiano, en ni the MCS gilimo William Ruto kaka jatoko nyo okelo ber ne ji ariyo. Mokwongo okelo ber ne MCS go giwegi nikech onge ng'ama limo jatend piny miti wuok nono. Pangnwa bura bende badhe. Wabiro wegi gavana ginana. Bura biro. Okay. Onge ng'ama limo jatend piny miti anono mar ariyo. Mokwongo mar ariyo en ne jopiny. Sama ne gidhi weche mane gilose, weche mag nderni, weche mag gedo gi gik madhi mbele go, biro ne jopiny. To bende William Ruto e jatend piny. Nyaka jok mok dwa ni mondo gilime gi, bende ni winjo chien kacha no wacho nang'o, bende lime seche gi giwegi. Wach mana mogik puoch gi pak ne nyithindo manyo timo maber weche mag KCSE ang'eyo ni thuolo tamoa ok walosie to kata bende jogo ma ok oyudo ete kata moko nwang'o grade mar mbalariany mano ok giko ngima. Mano ne en mana step achiel. Ne sikunde motimo maber kaka skul mar Kutie Nditi mantiere gweng'wa kocha. Puoch gi pak ne mwalimu Thomas Onyango ma principal. Skul mar Gotate gi sikunde te. Jogo manyoyudo thuolo ne jonyuol bende. Samoro ne nyithindo moko dhi maber wach ma wacho ne gi mogik wajiwo gi nikech ji te ok nyal nwang'o grade mar A. Bende ji te ok onwang'o grade mar D kata E.